Mochiegni kendo nya kwaramoge maromo jochiw thieth mag interns 6,468 kamoriwo lakteche 1,147 jolony e thiedho lak 87 josanga yien 500 clinical officers 2,652 kaachiel gi nurses 2,098 miyo obok mag chako tich ayanga e ute thieth kaluwore gi ogirimiti mar tich kod osara ma riwruogegi ne otwakie jochiw thieth gi mane ochopo e log tich mar Migao mar thieth mar kawo obok gi onyiso mor margi kendo singo tiyo e reso ngima jo-Kenya kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar thieth makare e nengo ma ogonyore UHC. Jotelo mag riwruoge ma bende ne ochopo oyie kod telo mar Migao no ma wang' ni owinjo ywakgi kendo osingo tieko chutho ng'anyo mar jochiw thieth ma osebedo ka timore e pacho ka. Internship for quite some time. It's now almost a year since I graduated, but I actually finished school in April. So it's already a year plus few months. So I feel happy and I'm really grateful that finally this day has come. And our internship is as expected. Wachmar interns mosebedoka kwa yuarene kuom higni mosekadho higni 10 kawuono neno ler. Ma en wach monomiyo kata polisi odwa negowa ka higa mokalo. Ma en wach mosedhi ne ndara higa ka higa. Kawuono interns 6,000 ma jo healthcare obedo oro osiptende ondiki. Ma higi ka nitie dakteche 2,000. Nyiso ni osiptende kawuono chakre dwe ni boyudo dakteche mang'eny. Lainde bodok piny. To gima mor moloyo te ni chudogi e kaka nowinjore wach mar CBA. Msach gi en 2,200 kaka ne en ok odwok piny.